Opakruoth ni kwara mugiro kamana inyoko mkitera mugi TV kaune wangsae chenro marwa mar duol mabire kidienj ariyo. Mokuongo ng'isi weche mosebedo katimore pacho ka. Kidienj mar ariyo wadhigo mbaka gi wendo modhial Mheshimiwa Mark Nyamita en jaod bura ma Uriri. Wadhigo kode mbaka e weche mosebedo katimore wach mar siasa ni to ODM ochomo kanye na kire kike mar siasa chalni gine iye broad base ni koso gionge mane mbaka mwadhigoyo gi Mheshimiwa Mark Nyamita ma en jaod bura ma Uriri. Imbe dwaro winjo pachi ariyo adek auchiel nono eka kinyalo yudo wantiere ka gi Elizabeth Otieno Nyarugenya mano mwalimu teacher kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien mawanwa. Wakaniingiza in a room, wakaanza kuniongelesha. Kwa hiyo mazungumzo alikuwa anaongelea mambo za vifo. Obila nono nek mar miyo moro ma report yango ni nyolwar ka wuok e od orofa mar abich e kar dak ma Kilimani. Okwach kich omako obila boro ma itudo gi kuo mar nyamburko e gwenge mag Maseno, Kisumu. Kama mtu ndiye alikuwa amelipia na hana cash, hiyo ndiye alikuwa anategemea mwaka mzima. Ameambiwa akilipia mwaka mzima hata lipia an extra. Ng'anyo mar osiptende mar kor gwenge tiyo gi SHA medo kelo pek ne jotuo ka osiptende go yie mana thieth e yor omenda. Wachaka nigi weche mainyo chunyo. Obila timo nonro mar fwenyo gino manokelo nek mar miyo moro ma report lero ni nolwar ka wuok e od orofa moro e kar dak ma Kilimani buore Nairobi ka. Zaituni Karata wachore ni nodhi tich kaka pile to kata kamano ne ok odok ot. Kaka Efi Nyakidi leronwa, chenro mar bero ofwenyo ni Zaituni Kavaya notuomore matek kata nogoyo obindi. Ma Zaituni Kavaya miyo majahigni 54 manowuok kode chieng' tich ang'wen madhi e tije maluoko kaka pile to nokoduogo. Faith Kavaya manyare wacho ni nogoyo simbe mar ong'we yamo odhiambo ma tich ang'wenno mafwenyo ni en kanye. Kata kamano simu no nomak kod obila moro e tesendo obila ma Kilimani. Mama alitoka nyumbani akiwa na afya njema, akatuambia ameenda kazi, ilikuwa around 9 am. Ilipofika masaa imeenda usiku, nikapiga simu yake around 3:30, nikapiga simu yake. Kupiga simu yake ilipokelewa na mwanaume. Kupokelewa na mwanaume, mwanaume kaniuliza, "Wewe ni nani?" Nikamwambia mimi ni msichana wa Zaitun, nataka kuongea na Zaitun, mpatie simu yake. Akaniambia ukitaka kuona Zaitun ukuje kwa ofisi za DCI Kilimani kesho. Nikasema siwezi lala kwa nyumba na mamangu hayuko, amefanya nini? Nikakimbia mbio hiyo usiku kwenda Kilimani. Kufika walikuwa wananiambia wakubwa wamefunga ofisi, wameenda, kuja kesho utaona mama yako. Bedenio kangmano ka odichieng' mokwongo nokonyagolemo. Nodok e tesendo obila ma Kilimani e odichieng' mar ariyo. Kanyo emano yude ote ne min gi notho. Kesho asubuhi nikaamka nikarudi kwa Kilimani. I've prepared breakfast for my mom. Huyo askari akatoka nje, akaenda kaongea na mwenzake, wakaniambia fuata ule atakuelezea. Wakaniingiza in a room, wakaanza kuniongelesha. Kwa hiyo mazungumzo walikuwa wanaongelea mambo za vifo. Nikawaambia kwa hii dunia inafaa ukiwa mentally prepared, kifo inaweza kuja wakati wowote. Na on top of that nikamwambia hii chai itapoa, acha tupatie mam chai, afanye akikunywa chai. Ndio wakanibreakia news, wakaniambia msichana mamako amefariki. Ma kanyo ma Zaituni netie kendo ka ema wachore ni nofwenye ringre mare. Kaluwore gi ote manyuola mar Kavaya noyudo, wachore ni nolwar kowuok e od orofa mar abich. The son to the owner of the house did not find his money in one of his pockets, and therefore he called her back. She had left. He called her back and asked her to inquire where is the money. Did she find the money or not? From the testimonies, to say that she denied not to have taken any money. And as a result of that, and when they insisted that they report probably to the police, she tried to escape. Wakati nilienda kuchukua vitu zake kwa ofisi za DCI, nilipata kwa kibeti yake alikuwa na 160 shillings. Alikuwa na dera, slippers na rubbers.
Hizo ndo vitu mamangu alikuwa nazo, hakukuwa na kitu kingine yoyote. Alikuwa shatoka kazi, akapigwa simu arudi, kumbe alikuwa anarudi kuko. Duoko mar chenro mar bero manotibne ringre Zaituni ofwenyo ni notho kaluwore gi hinyruok mopogore opogore nende. Hinyruok manokel kaluwore ni nogoye obindi kata tuomore kamoro matek. Gisani, achije duto 4 michich godo e burano odinne gi etesendo bila ma Kilimani kaka yor chiwo thuolo ne obila timo nonro margi. Ringre Zaituni gisani okane kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home mongere ahinya kaka City Mortuary. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Wach mainyo chunya ahinya. Obila mag Okwach Kich omako obila moko 8 ma itudo kod kuo mar nyamburko moro mar Toyota Land Cruiser manyocha ochungi e tesend obila ma Maseno. Kaka Cynthia Onyango lero, obila go gisani odinne gi tesend obila ma Central ma boma ma Kisumu. Obila go makwan gi romo 8 mawuok e tesend obila ma Maseno koro bedo wendo sirikal ma gin giwegi ne gisingo konyo chiwo arita bang' makgi ka itudo gi kod kuo mar nyamburko moro mar kido mar Toyota Land Cruiser V8 manamba en KDL 366N marateng' malipode ande ogoni okwal kuwuok e kar chungo geche mayudore tesend obila ma Maseno. Kaluwore kod lipod obila, achije go magino obila lilo nyondhi kod obila mag Okwach Kich mawuok e log tich mar Okwach Kich mayudore e boma ma Nairobi. Obila wacho ni nyamburko no yande oyudi ka ojwang' e chiro ma Maseno kod obila mawuok e tesend obila ma Maseno tarik 10 mar dweni kendo ter nyaka e kar chungo geche mar tesend obila ma Maseno. Bang'e, mtoka no nofwenyore ni oleny ma olal miru kowuok e tesend obila ma Maseno mayande ochunge kapok otud lal mare kod obila go 8 masani odinnegi. Obila go moyangi kaka Police Constable Shaban Omar, Police Constable Stanley Koskei, Police Constable Frederick Lubatsi, Police Constable Harrison Mushiri, Police Constable Charles Mutai, Police Constable Jackson Lugadili, Police Constable Elfa Sigoi, kachiel kod Police Constable Isaac Kipngeno, duto gi esani ogeng'ne gi tesend obila ma Kisumu Central, ikinde manonro dhi nyime wi yango nonro matut mar mtokano kod ketho mar kuo mare. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Poden pek ne jotuo yudo thieth gi okumba mar SHA e osiptende manie kor gwenge mag ji giwegi e bwo riwruok mar Rupa bang' osiptende go ng'anyo tiyo gi okumba no ka bandho gopegi ma sirikal pod nigo. E thuolo no jakom mar okumba mar thieth mar SHA bende noromo kod riwruoge mag ute thieth mar lalruok e wi sekta mar thieth kod okumba no. Judith Omondi miyo waler. E kar thieth ma Juja modane kaunti ma Kiambu warado kod mama mayach ma obiro mar yudo konyruok ka SHA ok tiye kar thieth ma olimoni kalure gi ng'anyo mar ute thieth manie bwo riwruok mar Rural and Urban Private Hospitals Association of Kenya. Kata kamano nikech ngimane kod mar nyathi mani kamarach irwake mar yudo thieth. Nilikuwa nyumbani alafu nikakuwa na emergency kabidi nimeenda hosi. Mambo na SHA, it is not working in private hospital as from yesterday. It inconvenience juu sasa kama mtu ndiye alikuwa amelipia na hana cash, hiyo ndiye alikuwa anategemea mwaka mzima, ameambiwa akilipia mwaka mzima hata lipia an extra. Kwan mar jotuo malimo kar thieth ni kawuono dok piny e odiochieng' ma SHA tiyo gi rwako jotuo ma hao 70, kwan ma odok piny nyaka matin ne 20. We had given a 2 weeks notice that we would decline to receive SHA cards because SHA is not limiting their payments the way they are supposed to do. Ma en odiochieng' mar 2 mar ng'anyo mar riwruok mar Rufa ne jotuo mag SHA. Moko kuom chung' maggi oriwo bandho chudo mag NHIF mane piny mar milion 10 mane osing kod jatend piny William Ruto dweche 4 ma okalo, singo ma jakom mar Rufa koni ne oketie budget ma higani. Kata kamano pok ochop kare. President directed that for claims less than 10 million shillings, there should be immediate settlement. And we are aware that the Treasury had allocated 5.3 billion Kenya shillings. These facilities, we would like their immediate reinstatement. Kakoro gidwaro mondo migao mar thieth omany yo mar winjo ywak gi. In the event where there is a disagreement, the law provides that there is a dispute resolution tribunal. No Kenyan is being turned away. This discussion between hospitals has been going on for the whole of this year, but we are optimistic
that a solution, a permanent solution to this financial crisis will be found without further delay. Ma biro e kinde ma jakom mar SHA Dr. Abdi Mohamed to bagoromo kod moko kuom riwruoge mag ute thieth kama oriwo Kenya Association of Private Hospitals CAF kaachiel gi Kenya Healthcare Federation KHF. E romoni gitwak ewi kaka gibiro tiyo ko pogruok manie kindgi, bero okumba mar thieth ne jotije piny owacho kaachiel gi yore mag tieko mibadhi ma okwako okumba mar thieth mar SHA. E chak higani, riwruoge mag ute thieth mag ji giwegi kama oriwo mag Lamu bende ne obago ng'anyo mane otieki bang' jatend piny William Ruto chiwo singo mar chulo gope mag NHIF mane ni piny mar milion 10 kama moko to ne ibiro rangi matut kapok ochul. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruoge ariyo chwalo bure doho mar dwaro ratiro ne familia maromo 21 manowito nyithindgi e mach mamuno muoch e skund primary ma Hillside and Arasha higa mokalo. Gidwaro mondo kaw okang' mar chik ne migawo mar somo kod tend sikundno, ka bende gidwaro mondo sirikal ochul jonyuol nyithindgi manotho. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Higa achiel nyaka ne mach muoji e skund primar ma Hillside and Arasha, riwruoge ariyo chwalo bura e doho kaseo sirikal kuom jwang'o jonyuol maromo 21 mane majno olal gi nyithindgi. Bura no chwal gi riwruok ma kedo ne oganda Kenya Human Rights Commission, riwruok mar Elimu Bora Working Group kod moko kuom jonyuol. Hakoro gidwaro mondo mi chul jonyuol mane nyithindgi owito ngimagi e masira mar machno. Moko kuom jonyuol goseo sirikal kuom rem kawo okang' moro amora ne migawo mar somo mane orem timo tijgi e rango rang'iny mar skundno kanyakla gi tend skundno kuom rem rito nyithindogo. We are convinced that there was negligence and that justice needs to be served. We are convinced that someone should be held accountable because someone slept on their job. Because no parent in this country or elsewhere should send their children to school only to receive them in charred form. Riwruok mar Kenya Human Rights Commission norwako paro mar miyo jamin buche thuolo mar timo nonro matut ewi masirano kaluwore ni jonyuol nyithindogo ni kod ratiro mar ng'eyo gima ne okelo mach makamano. Under the civil claim is where we'll be seeking the damages under the Fatal Accidents Act and the Law Reform Act for the lives that have been lost. And our suit under the civil claim mirrors the one that happened in the year 2001 in the fire that happened in Changuli Secondary. Burano ma ochwal e doho manyeri dwaro dwoko kowuok kuom skund primar no ma Hillside and Arasha, migawo mar somo, Attorney General kod jokanyo e sekta mar somo e wire mchiwo arita mowinjore ne jopuonjre, anyato kaluwore ni ute nindo mane giwang'ego ne oger mana gi yien kendo ne onge yo mar nego mach moro amora. It's a pity that we can assume that after such an act happened, then everything just goes on normal, like nobody cares. We put it at the doorstep of the government that they have a right, they have a responsibility to protect the rights. Familia go nyiso dang'ni mar paro ma gisebedo godo kaluwore ni ochun gi kano ringrego kamoro achiel, kendo sirikal ema bende noyiero chieng' iko nyithindogo, chenro manotim kanyakla taro mar dwaro mar moko kuomgi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Liet pod medore ewi chung' mar jopuonj junior school miyo gi teko mar tayo chenro mag somo e junior school moko rwak telo kowuok kuom skunde primary kaka osebedo nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza donjie telo. Kawuono jopuonj mag junior school ma Homa Bay kod Busia oriwore gi jowetegi e golo pachgi. Elizabeth Ajode nigi ler mar wachni. Tend riwruok mar jopuonj mag Kupete County ma Homa Bay koro medo duondgi ewi dwaro mar riwruogno mondo oket jopuonj mag junior secondary obed kar kendgi kendo gita tijegi gin giwegi ma iluongo ni autonomy. Tend Kupete osebedo ka sundo mondo mi sirikal kokalo e migawo mar somo oket jopuonj mag JS ochung' kar kendgi kendo pog JS gi skunde mag primary mondo jopuonj mag JS obed gi yote tayo tijegi. Kotelnegi kod jagoro margi Stephen Yogo kod jakom mar Kupete County no Jako Koth giwacho ni onge kaka jopuonje mag JS inyalo telnegi kod jopuonj mag primary, gino magiwacho ni osemiyo jopuonj mag JS ocha. Wadwaro ni wabed gi welfare mar jopuonjgi ma clear, kendo wadwaro ni gibed
gi skul mochung' kar kendgi. Magi bedo gi jotelo man gi qualifications, kendo wanyalo bedo gi thuolo ma japuonj ma JS nyalo wuok e JS kama entie no to dhi e senior school ka gibedo transferred to transition no bedo. Wan gi curriculum mar JSS. To ka sirikal nokelo curriculum mawacho ni wan gi 2633. En gima ber ni koro jogi onego gichung' kendgi. E twak mar gie boma ma Homa Bay, jotend kupete kaunti no okoni jopuonj mag JS ni kod rang'iny mar somo mamalo, kendo koro nyaka sani sirikal ne ni gichung' kar kendgi, kendo giwegi gita tijegi maok ni telo negi kod jopuonje skunde mag primar kaka osebedo kadhi nyime. To call upon the government, the Ministry of Education, the employer, Teacher Service Commission to hasten to provide a clear progression pathway, to provide a better scheme of service to the teachers. We are teachers who are post-primary school teachers. Depending on the environment that we are in, we ask that our employment, our career be recognized, our work be recognized. Paroni bende ojiw kod jotelo mamoko mag kupete kaunti ma Busia kotelnegi kod jagoro margi Moffat Okisai makwedo sirikal mamalo kuom dwaro wito oko chikego mane ochwal kod aput matayo tije ma higa 2020 mong'ere kaka Fatuma Chege Task Force mane ojiwo pogo somb junior school kod secondary. Presidential Working Party on Education Reforms came and nearly rubbished the recommendations of the Odhiambo Task Force of 2012 and the Fatuma Chege Task Force. JSS teachers are dissatisfied, they are disgruntled, they are not comfortable in the working environment where their services have been domiciled. Jopuonj go medo ni somb junior school osebedo kod ng'ikruok ka bende ok migi thuolo mar chiwo puonj makare botend skunde primar. Asking the government to ensure the junior secondary school is established on its own. The government should be providing quality education. As we are speaking, the grade 9 are about to do their national examination. A student is going to the national examination without seeing even a conical flask, even a microscope. The government should establish JSS as an autonomous institution. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Bas wadhi yo moro machuok dogo mag daka mako matin taneno kuseorote mag Trevor Ramogi TV. Trevor an kodi kata ke an liel ma kanyamin mamawa Kakrao an Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago kendo atimo mos ahinya ne joka Kanyamkago. Erokamano ahinya Sara Singa, mos ahinya gimotimore. Nuka machielo bende nitie kani Tyson wacho ni habari neno maler kadem lakini awuoro polise lendo duto te magin milando en mar polise to mana ka gitimo gik maricho. Erokamano ahinya Tyson. Kaka pile Ramogi TV ler kendo waneno habari ka wano Dili Gardens Kisumu, moko bende lit yawa mach manego ji kamano lit ndi. Anyway, aoro mos ne Honorable Rose Nyamunga, Honorable Ron gi Governor Nyong'o ma endi John Onyango from Witty Foundation CBO. Erokamano ahinya. Neno ka nitiere machielo ka ni Trevor Ramogi kelo no weche manyien e yo makare seche duto. Awuoro nek mapile ka pile ka endi Nyasaye mondo reswa. Amoso Enoch Nyakwar Rabach kanitiere Muroni, Anti Aflin Olocho kani Nairobi ka, Mama Ella Kawagondo kani Nairobi Makadara kod family mar joka Olocho te. An boss wuod Nyaseme. Erokamano ahinya boss. Gimore Trevor ni makare with my dad Daniel Otieno Ochilo ma endi Nyakwar Bazu ka wuok Sondu with my favorite friends of Luanda High School. Erokamano mose na jonya kach mani Sondu kanyo te. Hello Trevor, bijama Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima. Waneno Ramogi TV ka wane Mali. Ramogi TV ler wan mana gi kuyo kuom lalo min Noel Olweny, Mama Salina Olweny, Chiko Chieng, Trevor mos na DG Matthews Owele manikika ni Kisumu County kanyo. Bas wadugo bang' daka matin kidhi mabor ahinya.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Hello. Rajiv, manin? Bari an chope ot sani. Gimoro moro ne kare. Wateka wariti koro biane piyo piyo. Sanju en ng'at machal nade. Enoweya kendo tieno marwa mar arus. Ang'o momiyo ni wuok e ot kae to an awuon kae nakweri maber ni kitem wuok kata matin. Iniparo ni in ng'ano e odni? Donge in e chi wuoyi maduong' kae? Adwa ni mondo ipimne kaka onego dak kaka chi wuoyi kae. Mae ok en hotel kata od welo. Mondo notim kaka odwaro. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia cholokore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia ni giere kendo jalo siko ka chandi gimo nyako chia temo ka no. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to nasomo e polytechnic nena inajua kali tu kaka kora timene pogore keto lere wi jogo mapile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi ni jodong Luo mawuok e sub county ma Nyakach gikone to koro keto tenge pogruok e kindgi kendo giyiero jaduong' George Arogo kaka ogai manyien. Maendi en kaluwore kod bura manotim e boma ma Kisumo manokelo kanyakla kweth jodongogo mosebedo kod ywaruok e telo bang' tho mar maneno ogai ma Nyakach mosenindo Peter Ombe Chika. Jodongogo oyiere mar tiyo kanyakla e neno ni dongruok kod siasa e Nyakach odhi e yo makare. The third one, koro kik dilute gik ma onge kiewo moro ma wan waketo kata ma jodong Nyakach oketo. Wawuoye ton achiel ni tarik 26 warwako jaduong' kendo warwako ker marwa mar Luo gi team ne te ma national gi mag counties te. Wakwayo jo Nyakach mondo chop chieng' yiero ochieng' rieko mondo wabed kaka jo Nyakach. Onge pogruok e kindwa, wasewinjore mwachamo kiapo kaka jo Nyakach. Ni wadhi tiyo kanyakla, wadhi tiyo wang' achiel. Achiel e teko, achiel e teko. Omiyo wariwore kawuono mondo walos gini wabed gimoro achiel mondo wayud teko. Kwaseyudo teko, wabiro yudo kaka wanyalo develop yore duto mag Nyakach. Wabiro yudo kaka wanyalo wuoyo gi dwol achiel mondo weche duto ma oko osedhi kare Nyakach
mondo bedi, especially jowa duto mabiro donjo e weche mag election. Mae o jopuonjre 2,600 mawuok e kar chung' od bura ma Kisumu West ma tiegore mbalariany oyudo sir mar omenda mar somo e chenro mar basari mashinani ma itayo gi jaod bura margi Rosa Buyu. E sa nyasino, jotelo pako chenrono ka jaod bura ma alworano Rosa Buyu owacho ni chenro ma kama en mar neno ni somo ahinya to mag nyithindo manyiri oting' malo kendo bende duogo geno ne familia mochando. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga korka kore ne otielo ting' ma jonyuol ni godo e rito nyithindo e yore mag puonj. Bende giseyo nek, bembo kod lwenje mag udi mathothne joko mana joma nyiri gi mine e gwenge ma Nyanza. This money would have gone to another child, but God made an opportunity for you to be amongst the 2,600 today. Instead of thanking God, you're going to school to drink alcohol. The war against triple threats is a war that must be tackled by every member of the society, so that in case an incident of femicide occurs, it is not hushed, but it is brought to the fore and the culprit punished. Any case of sexual violence does not belong to the chief. You cannot sit down and get chief of Mako Bebedo Pin, Dogmatini Tulo Dojeko, Watimenade. Ningane, Chulungade Dokadi. Manoko, you the chief, or Maki Boteri. We love respect, and respect takes you far, not just academics. You can have academics, and when you come for that interview, because that respect you threw it out there, the moment you do your interview, I don't need to look at your papers. I don't care whether you have a first class. Definitely I will not employ you because I looked at other attributes that you have. No when you focus, no when you work hard. Mondo wadi, mondo wadwogi, ne jonyuol wagi gimoro ma wanyalo lokogo miechwa. Something that they can be proud of. Walora ni weche mag tuke ni jang'wech ma Kenya mane okawo midila mar mula e ng'weye mag World Athletics Championships kama oting'o Beatrice Chebet, Faith Kipyegon, Emmanuel Wanyonyi kaachiel gi Lilian Odira nomolo pacho ka e chieng' ma kawuono ka giwuok Tokyo, piny mar Japan. Lilian Odira ma en obila mar jela nonyiso mor mare tok kawo mula e ng'weye mag mita 800 kosingo ni pod obiro medo tiyo matek kendo manyo mula e ng'weye mabiro higa manyien. Komachielo, Beatrice Chebet kaachiel gi Faith Kipyegon nolero ni yueyo biro bedo matin ka gigeto mana wang'ni mondo gidhi e ng'wech mar dwe mar manyien e piny mar Amerika. Jong'wech go ne orwak pacho ka e alap ma Jomo Kenyatta, rweko mane otelie gi jagoro mongirore migawo mar tuke Elijah Mwangi, gavana ma Migori Ochilo Ayako e kind jotelo mamoko bende. Mora mora nyalore mane gima nyalo nyiso onagi ni everything is possible. It's all about mazoezi, consistency, discipline and believing in yourself. And gima daher nyiso gini, let's come out in big numbers now that I think they have seen gineno ka bring back the medal back home and to anyar luo koro kata gin be ginyalo gimora mora nyalore. We're also aware that Kenya submitted their bid to host the World Championship the year 2029 and the year 2031. And we are certain, we are hopeful, we are praying that we will get the opportunity because as you have seen from this championship, we were able to do it. Nyasaye oseloko dhoch, Lilian osetelo e wachni, wan wajiw nyithindwa. Lilian, in bende kiyudo kinde imanye nyithindo moko adek kata skunde moko ijiwgi ni gini nyalore. Koro akwayo mana jo Kenya duto ni jogo makelo mor kata nying maber kata ilo ne Kenya, seche moko ka gisekelo ilo to wiwa wil kodgi. Wateme paro nyithindwa. An kaka gavana ma Migori, Lilian abiro paro to gi jonyuolne e yo mwanyalo kaka sirikal ma Migori.
mokwongo mar chenro mar duol kwa kudoge kidieny mar ariyo kwa dhigo mbaka gi wendo modhi almosechopo e studio ka mheshimiwa Mark Nyamita en jaod bura mauriri modhi nyenita siasa ni koro donja kiri kiki kusoyo to siasa ni ochomo kanye mane mbaka modhi goyo ODM dwa lokore e broad based ni kusen wach mane ma mbaka modhi goyo mandaka matin kiki dhi mabura ahinya. Unbeatable deals, Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuru to koro kine en matagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe
kod tudruok, tedo gi chiemo kod jaelieta. Tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Erokamano kuom keto Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol. Wan gi wendo modhi almosedo je studio ka onde bo mak Nyamita men jaod bura ma Uriri. Erokamano ahinya kuom sechegi. Kapok odonjo weche mag siasa, kawuono nun gi jaloch e ng'we mag mita 800 Lilian Odira ma Migori. In kaka jaod bura ma area makono no, ang'o mokwongo ineno nang'o e wach kaka norwak Lilian, to mar ariyo ang'o minyalo tim mondo mi rowere ojiwre e weche mag tuke gi, nikech nenre ni koro Lilian Odira oyawo yo? Ne wane e pap kawuono gi mjumbe ma Suna West gi jo county bira neno ka nobiro. Ne wamor ahinya kaka jo Migori, nikech gima Lilian Odira otimo mar kelo midula mar gold e Kenya, gima ne ji ok oparo ka gi nyathi manyako, ne oting'o wiwa malo ahinya. Kendo ing'eno osewacho ni onage ringo, to wan wasewacho ni jok mong'e ni ringo gin jok mane yawo mabe. Koro wan to wagolo maringo godichieng', wagelo nyako maringo godichieng' mokelo midila. Opogore gi ng'wech mar Jehova Be gini ringo gotieno. Koro nyako notimo, to nwamor ahinya nikech koro o encourage jowa ni kare ka ng'ato timo practice matindo tindo to nyalo yudo. Omiyo koro sani aparo ni kata kaka stadium bigero nwacha, aparo ni ji koro ni ng'at meda practice kamacha noting'o yo malo ahinya. Koro ang'eyo ni en ka, it is the first lady from Migori mose compete e international championship mokelo midula mar gold koa mana Suna West, mabe gold nitiere gwengi. Omiyo wamor ahinya. Koro wan wacho ni kaka jo Migori nyaka wayud anena yo moro ma watuzago, kata koyud barabara moro minyal luong nyinge mondo parne ga nyithindo bede history books, kata oyud gimoro michake go maber. Kasto zawadi bende kaka jo Migori wambe koro wachano mondo walos na sherehe maber mondo watem nyayo wachno ero. Kicha winjo ka gavana bende wacho ni gibro ng'iyo kaka jotelo mondo migi mijing'o. Ni kaka ng'amo osebedo ka tiyo gi rowere, en yore mage minyalo jiw gigo motegno. Aparo ni miyo nyingi ndara mondo migegi. Aparo ni mokwongo ka wantiere gi facilities maber ma ji practice, to Lilian owegi owuon koyudo thuolo samoro sama kata nyithindo timo practice tembo dhi kodgi. Koro kata kupono yombo ge orenga kaka orengo cha. Koro ng'eni kata koyomba to neno ka en mana maybe gi dakika moko 10, to en ng'ino osebedo ko practice kamano nyalo miya mijing'o ni mondo ambe mondo atem ang'oa to dhi. Kasto dhi kata mondo owuo gi ji mondo nyisi tere kaka nochopo ka, ere kaka osetimore, nikech ne wan kode kanyo gi janyuolne, wuon gi min gi nyithinde ariyo, manyiso ni en miyo ma bende kata sani gi nyithindo to pod odok e wach mar talent. Koro wach moro ni samoro ka in gi talent to samoro nokawi kata chon, nitino ni talent ni nyalo weyo. Mano be is also another example. Kendo no wan kanyo gi deputy commissioner mar prisons, kech en nyako matiye prisons. Deputy commissioner no confirm no ni koro sani kako kelo midula no nyaka bedhi miye promotion mondo koro idhi cheo matis. Omiyo noting'o wiwa ahinya. Tok mano kende, kawuono ni bende Migori Youth FC wayudo partnership gi Mozart Bet momiyo wa sponsorship mar 6 million gi kao jazi, to gimiyo wa pesa moro manyiso ni jotuku wa wang'ni nyalo dhi yudo msara moro matis, to giweche gi mag transport kapok bas obiro ginyalo yudo kamano. To be wan mbele ka kendo wachako wadhi medo pesa moro. Igani anyisi ni tournament league machakore this weekend on Sunday, kawarumo ni Migori Youth bedonje National Super League, Jogor
osebedo ka wuoyo kodwa marach ahinya gi Josh Shabana gi timbe moko matindo tindo, wabiro ne giwang'ni. Omiyo Migori sani aneno ka kendo koro idho. Waikore ne bigger things in the future. Moro ber. Koro wadonjo ne weche mag siasa. Nitiere wach moro ma jatend ODM Raila Amolo Odinga nowacho. Mana nyoro ka wawinjane ni nowacho nang'o. Any resolution as a party to say how we're going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan. It is possible to be lost in competing campaigns or populism and forget that leading means making decisions that may sometimes invite booing instead of cheers. I have been there. I've been cheered and I've been booed. We are again seeing early fruits of cooperation between political parties. Thanks to ODM experts. In wachno mar Raila no iwinje nang'o? Nikech gini luwore gi ng'ama ing'iso, ji nigi paro mopogore opogore. ODM wuok e riwruok mar broad based koso kowuogi? No, mokwongo awacho ni nyoro to naonge burano noyudo ka nan gi appointment moro matis ne adhi neno ajuoga moro. Daktari ok ajuoga marengo gotieno ka jok mana wuoye nying ka. Nadhi neno daktari, koro nyoro nyoka dhi ne apology na naoro kanyo. But na winjo gima ne party leader marwa ne wacho. To aparo ni onge gima no wacho ma miriambo. No wacho ni ODM pok to oginene. ODM pok formally pass a resolution nigi dhi support William Ruto 2022. Mamanta diere onge bura mose luongi ma ogano golo statement mo wacho ni wan e yiero manyien wadhi timo. Koro owacho ni ka in ja ODM kikidhi, if you are speaking, unless you wuoyo on your own individual capacity, to kikidhi kidwa commit the party. Kendo the statement never was very clear. Kikidhi ni commit the party to gima party pokotimore nade. Kech mano is against the rules. For example, an kadhi wuoyo kaka mjumbe mar ODM, anyalo wuoyo kaka mjumbe Mark Nyamita. To kika wuone wacho ni 2027 ODM oseng'ado. Mano kore mabedo kare. Mana paro ni mane gima ne Jakom temo wacho. But kani winjo speech ne, the full speech, kech mano to mana ne pata chiel. Ne opaka hinya gigo ma serikal ma broad based e cooperation mar ODM gi Kenya Kwanza government osekelo. Kendo no thank ni experts mantiere kaka John Badi ma bene nie burano gigo ma gisebedo ka gitimo. Iwinjo ko wuoye wach airport mane wa lose makoro dhi Rwanda. Iwinjo ko wuoye wach mar uso mar Kenya pipeline. Mano wacho to jigo koko nango ka in gi pesa to mondo nyiewe. Kar mondo bed kanyo ko kawo pesa serikal mang'eny. To nikech inyalo tere to the private sector, onge ng'ama biro ting'o Kenya pipeline ma so mfuko ne mondo dhi godo. Instead ng'ano bo bedo ka chulo ushuru, to pesa mibiro usi kanyero wanyalo tiyo godo e weche mag maendeleo kar keto ni pod wadaono gope mabiro medo jo Kenya gowi. Kora ta paro ni jok moko wacho to koso ji wuok e broad base koso nga apare mano to onge kech mano be kata party poko discuss. Okine kadhi udo. Okane nikech aneno ka Ngejo wacho ni ODM ng'amo wacho ni ODM ok nyal chungo ng'ato higa mar 2027. Mano dong nyiso ni koro wuok nikech jatend piny Kenya William Ruto en osewacho ni en to chung. Ingeni kata sane Trevor kaka wan godi ka. Wakia koda kata in kinyinya chung president. Onge ng'amo osewacho ni Trevor ok nyal chung 2027. Tukawuono wago kodi mbaka. Kata an ng'amo wacho ni ok nyal chung president. To kamba nyalo mana chung president lakini pok wawacho sane. Mane context mana Jakom wuoye. To mondo mi bende gima nyaka wang'e ni kata koponi wanyalo dhi tiyo gi Kenya Kwanza mondo mi ODM bo bed relevant, mondo mi supporters mag ODM bo bed relevant, kik wadonje te 100%
makoro kochopo kuchocho to koro lose identity ma koro kunyal negotiate nikech ingeni yiero ma 2027 nyaka beda subject of negotiation to negotiation no koponi kata no we presidency okunya wacho ni wawe presidency to koro wadong ni wadwaro expert omiwa kata ministry mar labor donge koro kuweyo to nyaka uchako dwaro gimoro kendo maduong' koro aparo ni notemo manowacho in the context ni jowa nyaka pod bed together nyaka pod wa champion our agenda together mondo koponi ochopo samigo mbaka ma koro mar 2027 to kaka oganda kaka ODM inyalo wachi ni koponi wa supportu to umbende mae makoro timoro nade kech mngeni arrangement mo wantiere sani endi to gwel ODM e koreka koro power mar negotiation samoro ok ber ahinya to kama mwasenene godo matunda mantiere kama wan gi feeling ni ke jowa sani wan mana gi waziri areyo sani wan mana gi PSS karibu 4 to PSS gin molo 50 to kwang'iyo kaka wamako sirikal kaka wa support sirikal waneno ni deni wa participate lose samoro PSS no nyayudo kata par samoro ministers no nyayudo kata boro koro nyaka wambe wabed motegno and I think is in the build up mkutano mane manyoro ne in the build up to ODM at 20 chama mobedo motegno manyalo dhi negotiation koro anapani context no wacho kikuring mbele kuchicho nikech negotiation opokwa chopi pod wabeduru ka wameduru odwa ni obed motegno mama na ata agree mondo ka ji ochopo mbele kuchicho sama kori yango idwa wach kaka ida yang chiae tok miwa wich kende owacho ni ng'ade gi diere kama miwa gi koni ka wayud tielo gi gimoro koni umbo yud gi koni mane kama negotiation chakore godo kora paro ni mano is in the context nikech a same speech Jakombe no wacho ni sirikal ni has done well kendo winjo ko wacho ni we are beginning to see the fruits mag political cooperation so kwa se chako neno fruits ok nyalo wacho ni wadawe fruits go mondo wadhi godo ngeni ma endi gima kiko jopiny nikech chalni un gi siasa moro ma kiko it nikech tire jomoko kuom kata ma ODM jo mane ODM ndalo ariyo kende kapok Jakom wuoyo no maki ka giwacho ni Ruto koro dhi 2 terms gin giseyie ni koro gisiro jatend piny Kenya to iye ODM achiel nono bentire jomoko ka hotel ne gi jagoro mongirore iluongo ni Edwin Sifuna mabe koro oseloso Kenya moja koro kare ng'agire ma wacho ni adieri ka nikech ka joma siro sirikal bende kore kwero joma baro gi sirikal bende kwero joma siro sirikal inyalo siro in your capacity as an individual but not by committing the party kikiwach ni atime on behalf of the party donga dieri koro kaka nan Mark Nyamita maybe I'm on record kawacho niya kaneno kaka William Ruto tiyo kaneno gigo mosetimo Thurwa kaneno gigo mantiere mpango madhi mbele Thurwa gi lokruok maneno taneno no osiep manyo mako kode ni ber moloyo osiep mosebedo godo kocha omiyo kodhi mbele kaka odhi ni kaka waseneno kodhi to gima mono wagone kura 2027 onge mana wuoyo kaka ok awuon behalf nango ni ODM osewacho koro pachwa go duto kuchopo sa negotiation ibiro kel gi mesa chonia okay ineno nango hata neno nia wa support jatelo masani otem tutam ineno nango ni hapana wanano ni Mark Nyamita mondo chung president ineno nango aneno ni ngani kato chama biro bedo gi uamuzi at that point sama gibedo gi uamuzi kagi wacho ni Mark Nyamita makoro dhi chung president mane kore position mar chama kagi wacho ni gine kama lakini kaka ne kako dhi kichidogi ingeni samoro bende jatelo wacho ni some lips read their lips but study their body language some dhogi to ngi dendgi anaparo ni mane ma oganda waongi to kingeni gimi ape yawacho ni gino kiko yit nikech ka pono ne chama koro yini se wacho kaka Mark Nyamita ni yie ni jatend piny Kenya tiyo maber onego sire higa mar 2027 ka chama odagi to imbe koro dhi loko pachi ingeni anan gi reasons maga ingeni mokwongo wanyisi ingeni context baja komoe mokwongo ingeni political parties iloso mondo capture power political parties the real reason momiyo political parties iloso en ni mondo giyud power ne inya yude ka une kom maduong'
power ni nyalo yude through arrangements kata ma wantiere godo sani. Nikech sani ODM o capture part of power. Gik ma samoro gimbe ginyalo influence policy. Ginyalo influence gik matimore serikal. Mano gimbe gi capture power. Kura paro di the main aim mar ODM election 2027, 2032 is to capture political power. Capturing no, ema koro iboyal, wa capture enango kwa nge. Wadhi yiero wawegi, koso wariwre gi jok moko, wachwakgi. An position mara aneno niya, serikande nikech osenyiso osiep maber to gin gi projects mang'eny maneno ka gitimo. King'iyo counties wate, onge constituency kata achiel ma onge project margi, gik mane pok waneno. Kasto koro wang'iyo wacho niya, jogi wanyalo tiyogo. To watiyo kodgi nang'o? Party ka position niya, mondo mi koro wati kodu, Trevor, wadwani mondo umi Royal Media ukawa. Mark Nyamita umi microphone kanyo. Ng'ane umi kama. Ng'ane otimre kama. Mane kaka gino dhibedo gikacha. Nikech ng'eni kata sani, wantiere broad base. Sifuna, jo Kenya moja kale Bamisi gini, Usiepna Mababu, yudo ka gin giwacho nang'o, gino ginyal support ngawa. William Ruto. Lakini ng'eni pod gin mane chama. Ka chama oburo dhi ka opposition margi, koro ka sano koka gibo dhi decide. Nta kombo timore. But ng'ato be biro ng'iyo kaluwore gi landscape nikech nitie democracy mantiere bende ei chama. Nikech ng'eni kopo ni awach ni ODM koro dhi ochungo candidate margi. To onge kaka ibiro dwaro ticket mar ODM ti support president. Kopo ni ODM ochungo candidate mar president, tim bende dwaro ticket mar ODM. Onge kaka inyalo wacho nang'o ni miye ticket to miya uru to president to ka support. Man tingini koro is a conflict. Okay, so at that point, at that point, koro di work. Gisani, koro chope ngiende koro. Like I'm saying, a day is very long in politics. To put 1 to 2 years. 1 to 2 years. To gimang'eyo, anawoyo, kaka sani anyalo wuoyo, kaka Mjumbe Mauridi, awuoyo, kaka Mark Nyamita, okawuo on behalf of the party. Anyalo wacho ni, kaluwore gi gigo maseneno ka William Ruto setimo. Ne oganda wa, including in the constituency kumana represent. Koket nyinge debe, abro gone kura. To ngiso ni ka chama otamore ni ok gone kura to koro jakibi. Okane kamano nyalo dhi timore. Donge imewacho ni pok chama amua kuma. Lakini donge waneno dalili. Imewacho ni somo dhok, ting'iyo body language. Ponono ni mane gima chama timo, ka chama ochungo ng'atgi. Okane kamano dhi timore. Donga koni. Nikech ang'o? Kaluwore gi arrangement ni kako bedo imagined and formed to gik maneno kantiere in the offing. Ponono ni mano timore, bineno ka gima chama nyalo dhi barore. Chama umar ODM. Oktane. Yo mora motimore. Ka giwacho ni gijiwo jatend piny Kenya, to ka giwacho ni gibaro kode. Nikech iu kanyo nitie joma wacho ni giyiego, nitie joma odagi. An to mokwongo adawacho ni gombo na to ok daher ni chama mondo barre. As a community, wanyalo mana bargain ka wariwore together. Kopo ni jo Migori opogore gi jo Homa Bay, to wachako dho opogore gi jok poko. To samoro bargaining nyalo chandowa. Kantiere gimi bargain collectively. Mwanyalo wacho ni maendi to timonado. Gima ODM onego tim, sama wadhi gode yiero mambele kaendi, manyalo kelo barruok. En mana ni kopo ni the processes leading to the pronouncement of candidates. Yiero walo candidates madhi chung e kombe mopogore yiero mwadhieni. Ema ka ok otime yo maber, to mago nyalo kelo pogruok. Nikech for example, kopo ni jo citizen dwaro Trevor, to Mark be dwaro, to gidhi gimiya ka citizen ne constituency kama wantiere ni, to gidhi gimiya to in mane jopiny dwari, jopiny nyalo dhi kodi gi kumidhieno. To mano kotimore across, mane gima biro pogowa. Omiyo nikech chama osebedo for higni 20, kendo en chama mosekale gode ga ore madongo gi tembe mapek kone gi kone. Pogruok mag paro matis maneno ka nitiere sani, aparo ni party nitiere gi mechanisms mabiro loso gi godo. Nikech ka gima nyaka wang'e ni e yiero ka yiero, to namba ma chama ochakogo ok be motiekogo. Samoro chama namba dhi malo, samoro duogo piny. But state ne to pod donga kama entiere cha. Koro wach moro ni barruok minya imagine ni koro ni ji opogore nus koni,
gi nus kocha bro luwore gi processes ma waketo leading to the general election. Ingeni ODM ok en mana mar joluo, oting'o nyaka jo Mombasa, oting'o nyaka jo Western, oting'o nyaka jo Mandera. To sani gimomiyo nyisi ni aneno ka ji dhi tiyo together. Kineno constituencies sani onge kama ODM to penjri ni ang'o momiyo UDA ok dwa failed candidate Ogonja. Ang'o momiyo UDA ok dwa failed candidate Magarini. To yet kane ji dhi e yiero mokalo cha gimoro machalo kaka Magarini, Ogonja nyawacho ni kien ne iluo. Magarini e yiero mokalo cha namba 2 motegno mane botero ja ODM e court momiyo election no bedo nullified ne ja UDA. To sani ji owinjore nang'o candidate bedo ng'ata di, candidate bedo ng'ata achiel. Nyiso niya we are moving much closer, wamedo riwore madipa moloyo kaka ne wantiere. Kech kade ni nitiere pogruok moro to dineno king'iyo ibro ng'iyo kata kuonde ma candidates gi dhi bedo field. Kama ODM okete candidate, jo UDA ok dhi kete candidate. Kama jo UDA okete candidate, manyiso ni gitemo wacho niya ka wabedo together to one stronger. Nikech sani ODM is not stronger alone. Kata sami neno wuoyi. Ka ODM owuok e arrangement ni to gimbe gin weak. UDA ko owuok e broad based arrangement individually gin weak. Koro gin partners ma require each other. Mani adieri makene. King'iyo gima timore gi jo Kenya moja ma gin ojende, giwuok nikech gidwaro huma mar telo koso giwuok nikech gin gi ywaruok gi jatend piny Kenya? Ata paro ni gima nyaka wang'e ni there is a transition that is happening in the country. The transition is happening across all sectors. Kiweri kata gi siasa, look at the private sector, Trevor. Ng'iya nena jok masani bedo jotelo. They are younger people. Transition happens everywhere. And that transition is beginning to happen now in Kenya. So wantiere gi jotelo matindo mabende are spreading their ambition. For example, let me tell you, King'io Governor Manandi, matimo second term mare, I think he's just about 41 sani. To setimo terms ne ariyo kaka governor, osetieko. Jok mane age group mar 41 no, then an encourage gocho ni, it is possible ni sani no ninga bed governor, masetieko. Gin gi experience, gin gi knowledge. And in 2013, kane podate na ja igni kia pradega reyo ndalono, na run for governor. Makata kade ni na yud governor ndalono, ma yudo terms areyo, sani di kura setieko. Transition is happening. King'iyo kiwuok kanyo, ng'iyane kata sani jok mantiere principal secretaries, ng'iyane minister kata mar water, is a young man in early 30s. Jogi are inspiring a younger generation ni kare ng'ato nyalo bedo minister. The PS for youth, chon ni yudo ng'ama ne in charge of youth, ne en ng'ama 55 madhi 60. Temani keto kanyeru nikech en the young, ene ntiere gi experience moromoji. So there's a transition also on the political front. And people are jostling for space. Look at the governor for Nairobi, kaka kawuono. Sakaja ng'ine en Bas Babu. In fact, hapa ni Babu otelo ne maybe with a year or so. They are basically the same age. Koro king'iyo ng'ato kaka Babu, tembo neno nang'o, Sakaja in age mara, manyiso niya, kaka embe time ne oromo, kaka ambe time ne otimore nade. Koro wanyalo larore. And in trying to do that, ji nyaka dhirre kone gi kone. King'iyo county kama Migori, kacha to koro ing'ena arome ma tiekora. Kich kura it is the right time maonge kamachielo ma inyalo wachna chaka rit kata one day long. This is a sweet spot. Masani koro nyaka timre nade. So that transition must happen. Ok ni nikech wan gi problem ne jo motelo nwa. No. King'iyo kata jo motelo nwa, gimbe at this particular age. For example, ka wacho kata jatendo mar Raila Amolo Odinga. King'iyo ike, tigolo higni moko 30 miduoge into his 40s. Yeah? Sama en about 40s. Ng'iyane kama ne entie. He was struggling, he was ambitious. That same ambition emantiere I jowagi. En mani koro jowa, nyaka wabed gi temed ambition mao kwa nyiso ni kech
jomadongo gi jomatindo pogruok margi ni en jomadongo osebedo jomatindo kato koro gibedo jomadongo to jomatindo to osebedo jomatindo to pok gibedo jomadongo. Koro wapush ambition marwa, lakini weche jodongo be nyaka wawinji learning from the experience. Kich jogo mwadwa tayo is a much bigger community. So transition across this country is happening. To igeni nitie gimoro mabe timore ka, nitie yiero ma 2027, kato nitie yiero ma subsequent 2032. King'iyo 2027, sani, nitie a crop of leaders modhi golo, either on account of retirement or age or whatever it is nikech giseserve. In 2032, another big batch idhi gol, but ingeni we still have a country to run. So, ng'wech morucha ji nyaka chak kawuono. Ng'wech morucha nyaka ji chaka timo practice kawuono. Kata Faith echo onyo win ok no chako training kodhi kocha. Ochake gine kamano. Koro anamena ni jowagi omima na thuolo to express themselves, but in a respectful manner, mondo democracy takes its own course. So that kataka youth bedwa lead agitation magisebedo kagwacho ni one included, they have a very big opportunity. And you will see even the number of MCAs, kara members of parliament. King Iyo Nandi, for example, you know the average age is less than 30 of their members of parliament, of their leadership in total. Is actually 26. Manyisini, the time for a certain generation has also come. Wawuoyo kuom anyuola manyien miwacho ni in time for transition kata lokruok mar anyuola e telo. IEBC osewacho ni gigo kwano ni gidhi medo ji 6.5 mag rowere lelo. Yiero mokalo nitie ji 8 million manokogo kura. Masani koro nonro wacho ni giwacho ni wang'ni jaka koro gigo kura nikech giwinjo pek mar kura e debe nikech gin giwegi mfuko gi odok chien. Kigo kwano mar 6.5 million, kwano mar 8 million, kwano mar Mount Kenya wuok. Ere kaka jatend piny Kenya ni nyalo loyo kura mar 2027? To ng'amo wacho ni ji 8 million manokogo kura ge dhi gocho against Ruto. Statistics no gigolo kanye. To ng'amo wacho ni 8 million mane okogo kura ma registered to ne okogo kura gin joma ngima. Sani nonro wacho ni atamalo 64 ok dwar broad based. Atamalo 70 wacho ni sirikal ni ochimo kamarach. Correct. Mano podoko chapu. Kata bed mane go kwano no cross board gi 6.5 million gi 8 million ni. Pod nyiso ni ng'enygi ni sirikal ochimo kamarach. Ingeni we akoni gimoro ma timore gi siasa e ndalo matis mana seng'eyo. Kichako ndalo more constituency na kana chako factor hii kamar 2 ne wa transition from Gedo gi Matafari to Kidi. Matafari ne ntiere jogweng' mane wang'o mane supply ga tanangi a long lasting solution. Kade wa keto wach mar Gedo gi Kidi mabe beche koro ne ni malo matis, jok moko no pamone matin to ng'eny ji nochako go uwi. In fact ne na campaign issue miwacho ni koro kao Matafari, jok maloso Matafari ka koro onge kama ginyalo uso, ni kware ma ing'iewe Kidi. Ng'eni propaganda mar siasa, kware ming'iewe Kidi en mar mheshimiwa, koro ka ohala ne te otero en gi kware kia Narok, kia Kericho, kia kanye gi kia kanye. But an nang'eyo ni it was the right thing and I stayed the course. Kano chopo samane koro wadhi e yiero, kane ji neno the outcome mar gigo manotim, to wacho ni kare nyaka bedni. So the best decisions paro maber ok gin ga popular gi ji. Omiyo sani for example jopuonj e jo payslips ko, jopuonje manyocho complain kabisa kanyo ng'adgi pesa mar housing ni. To ka koro nyocha gibiro no ka jotendgi nyocho biro manje giromo gi ker ka. Mi neno ka jatendgi mar union emo wacho ni wan kaka wanene ine midok. Mamoko kuom gino baro kode. No, ok nya yudo ji 100%, but mago jotendgi.
jotendgi bok nyalo wacho kamano. There is no one who will be 100% popular. Mando kik ng'ato wuondi. There is no day. Sani kata wa deni to moro bi maneg jo opposition te. President pod ok nyal bedo gi 100% support. Mando ok nyal timore. Oyakoni. Mani ng'ato kodhi ochung' kata kode. Kata dodo ng'ata chiele balot. Modhi an opposed. Jo Kenya pod ok nyal ere. Mano to kik wuondre. So there will always be different in opinion. But one kaka jotelo, nikech our role be kaka jotelo en niya, nyaka wanyis jopiny gino makonyo giko. Kidhiyo kata kaka counties ma kakorwa, e jogo mane ok dwar William Ruto molo gimoro amora. To sani lweny ma wan go. Ka nadhi e constituency, agombe joka migerore gi chiro wan ok gerno. Koro gin man is a good discussion. Jatelo nango me no tiyo bana gi koya to wan ok otidwa ka. Chondo nok dwa nene kata ni kata obiro gi chiro no owego. In fact ndalo moro no biro moyawo project mar yawo barabara ma ko wuok ne to gima no chungo no ji odhi omuko mogo piny te. Sani ang'ome kocha migere barabara ntiere kama. So magi gina anger over time. Kawa chopo gimoro end of next year. Kakoro the alternatives ji koro bro ng'eyo. Kengeni sani endi iwacho Ruto kata bed president 20 years ok bi resolve all our problems. To sani ng'eni kipenjo jo Kenya gigeje kaka en. So they're unhappy gi one or two policies. Jok moko yudo tich, jok makia ng'omo timore kama nyalo wacho kamano. Kato wadhi chopo sama koro iwacho ni ketane Ruto ka, ketane Rigathi Gachagua ka. Kanye makoro msema kweli dhi wuok e siasa. Kech ko wacho ni oloja chien kare ma wantiere godo ni kik walengre mach. Hey, that's actually what is going to happen. Kech kidhi ng'i kama. Sani ndige ni ji nyaringo one term to kwadhi chopo machiegni gi election jiri chopo niya ane uwacho ni aja one term to agenda na matimo ya na chela ria dek. What is your proposal mar health? What is your proposal on infrastructure? Ere proposal ni makigolo pesa ne? Ere proposal ni midhi chulo gogo pewa mag Kenya? Sama koro jidhine no ka answers go koro onge. Then we'll nini there. But aparo ni also statistics no ber miyo jogo mane office be koro temo tiyo matek to the benefit mar japiny. Nonro go ini yie kodgi. Magin for Anoka yie kodgi. Anoka yie kodgi nikech an ka wuok Nairobi ka adhi Migori tadhi e constituency na. But I have also taken time. I've been to Tana River. I've been to Taita Taveta. I've been to Kwale. I've been to Kilifi. I said the Mandera. I said the Nandi. I said the Western. Kuonde madhe ye. Kana eno gine kamano. Tane no kaji mora mora. Ano kaji mora mora. Kendo ju wacho na gik modwaro to poko chopno, but one no signs ma gik moko matimore. But the biggest thing makoro sani be koro konyo ji en wach mar kwe ma broad based okelo. En wach kwe mar broad based. Kech king'iyo kata critics mane ji gore for example gi wach mar SHA. Jo kanisa mane go uwi kaka jo kopere. Mai wacho ni kesen Mary's no dhi olore Kakamega kocha ni kene poko cholo. Kano dhi ogolne gigini ngeni sani gi miumo dho ite. Sani ogi criticize. Sani onge ngama criticize at all. Neno ka jo private sector, the private hospital association nyo wacho ni gin koro gi suspend mondo kik SHA dhi negi. To gitwo nango ni scheme bar jopuonj to kik gol kuomgi. Manyiso ni problem margi is not necessarily SHA. Ka wach ni gimbe gionge problems, SHA onego resolve gigigo. But manyiso ni giluor niya the previous method mane sirikal kao pesa to keto hospital achiel. Ka en Mark Nyamita Medical Center in Uriri to ket kanyo. To wacho ni jopuonj man Sunda West akoni nyaka ka unuberi gi kanyere munyalo thiedhe to pesa ne miyo hospital a capitation makanya. Sani koro gole it's on a claim basis to magi SHA. Hospitali manyicha yudo pesa to jotuo kodhir gi ka. Nyaka gigo uwi. So painful transformations are happening koko nyaka bedi. But one nyalo mana urge president. Kecha dieri makende. President otamotiyo matek. Okay. Okonindi. Okay. Kinene. Back and forth kone gi kocha mondo Kenya odhi to the next level. Yes. Ntie joma sei ni okimi governor Ochilo Ayako thuolo mar tiyo. Ikase mana ni okoti pile. To ini misewacho ka ni sayiro podi. En wach mane? Trevor, anan Nairobi ka. Anadhi mana dala weekend. To
nitiere gige wa tije wa opogore. Tan kinena kadhi dala kata Friday, abedo Friday, Saturday, Sunday, Monday. Ayawo class. Kosa chako gedo moro. Kosa miyo nyithindo basari. Kosa timo gimoro. Kadhi jopiny be miya feedback. Gibiro ira. Ni jatelo, yath onge osiptal, konywa. Jatelo, barabara ma ok kalre. Tawacho ni to yath en mar county. Ka luongo MCS, tanyicho gino mera, tango miyo jogi yuago yath osiptal, kech ngeni jogi to gono okura wate. Ango miyo yath onge osiptal Migori ka. To kochi ni waseketo pesa ang'owa e budget. Kipenjo jogo, to en mana story. En mana story. Koro an onge kama nyalo tame gavana Ochilo Ayako tich. Kech mokwongo kwati e county, pok adhi ofise, onge check ma sign, onge jotich mamiyo directive, to gigo matimore marach ma affect nyaka jok mano igona kura, to nyaka kwer. For example, last week kanchadhe dala, barabara mag county mane bedo maintained gi county, pok obedo maintained. Jo apiko yuak thole. Mingeni ng'eny jo apiko ma Migori nong'anyo, kowacho ne onge tiende mondo wachul mshahara ginene osuru to barabara rach. Kato nyoche gibiro oriri, jok moketi marito joma ng'ado tol oting'o beti. Trevor beti. Kama. Niko kichulo to kuro wabuogi goda. Jo apiko nyowacho ni ok wanyal bedo gi beti. Ariwora kodgi. There is no enforcement. Onge chik mane Kenya ni ma wacho ni enforcement mar chulo usuru idhi gi beti. Mano wadagi. To wachako wacho niya, onge tiende kech king'iyo budget gi to kawo pesa mang'eny okete barabara achiel. To barabara moko gi owete ok nyal los. Ok anyal ling ka joga pod tho nikech yath mar siling 200 onge. To pesa to keti ang'owa? Oketi. Ok wanyal ling kiwacho niya ni asepogo ji kodhi to kodhi go onge jok moyier, ipenjo mani to be ng'ano ng'atwa. Be ng'ano ng'atwa. Oge gik mosetim kamano. Ok wanyal ling ka governor nyalo tinde en gimo nyalo luorore godo en kopako gige national government. Chiro wagero kacha, chiro igero gi housing. It is a national, is a county government function, mano onge problem. Icho stadium igero, choni onge problem, stadium igero. Pesa magero stadium, pesa magero chiro, pesa matimo expansion mar Migori Airport, en mo e national government ka. County government be yudo billion 12. Gima wapenjo billion 12 ni ento the kanye. Dung'ini ata malo maduong' en mar chulo ji msara mar counties. Mano en gima ji yuak ne mogik kaso pesa no be ok biye wang' sa. Mago dong gimung'eyo kaka jotelo. Manta dieri. Ata malo mang'eny ichulo go ji msara. Koro wami kwano onimbi konya koso samoran malal. County wa Migori total budget gen 12 billion. Gine budget gi magiketo 44 billion mar development. 6 billion gichulo go msara, gi transport, gi fuel. Billion 4 giketo ni mar development, mar dongruok. Kendo king'iyo higni gote, it is very clearly defined e gikanyo. Trevor, Migori nigi wards 40. Kwano mapiyo piyo kigolo billion 4 kipogo gi wards 40 en million 100 higa. Kata ka giwacho ni ok wati kode ward kaka wapoge kamano, giwacho ni nus ne kende emotere ward en million 50 ward. Manyiso ni kibiro kaka kamoro machalo Uriri e ward kata mae oningine gik moko manyaromo million 50. Trevor, kata mar million 10 ok nen. Kata mar million 10 ok nen. Koro iwinjo ka no, e wawacho niya. Ana wacho, ingine anapoka wacho ni anapoka wacho ni jatelo no rach. In fact wacho mani ng'amoko tiyo to dhi dala. Ng'amoko tiyo to dhi dala. Gimomiyo Ochilo Ayako neno mana ni enen, manyiso ni nitie gimong'eyo ma samoro wan wake. Kech ana wacho mani ng'amoko tiyo to timore nade? Dhi dala. Kata obed an, kata in dongi ne studio ka ok iti, dongi riembi. Koro wacho ni ng'amoko tiyo to be gine ok wachake sani. Ne wachako wache chon. Mondo kiki wach nang'o ni koro be nwachako yawo ite mondo chak tiyo. Koro tinde kisigo no idhi gerno affordable housing, out of affordable housing jogo dhi miwa pesa moro michaki keto hospital, mano to sawa.
to mari miyudo cha ento dhi kanye. What happened to automation mar revenue ni kanye. To kidhi ming'iyo wage bill ma Migori nyochi neno ka Senate okelo giga. Wage bill ma Migori e higa achiel oidho gi $1,500,000 ghost workers. $1,500,000 Trevor. Ntiere nyithindo mane ntiere scholarship program ndalo mane obado tiyo 10 years. Kaka ni yiero nyithindo go ne nyathi modhier e gweng' ikawe tiyiere maonge ni kia ni ng'ato mako bade. Nyathini odhi moro dhi ochope form 3. Think about nyathino. Kodhi mochope form 3 kate form 1 kodonjo kata form 2. Sama county government ni odhi odonjo to ng'ado scholarship no. Inipa ni nyathino odhi kanyo. Ne nyathi modhier samoro nyathi makich kamano. To osekawe otere even to a national school. Modonjo even emotionally. Kipenjo to nyithindo gi ni noko yiergi gi sirkal ne. Tubu bedo piny kaka jotelo ma Migori ugo mbaka ni wanyalo timo kama. Bentiere winjruok e kindu kosen mana lweny mar romo. Don kata kawuono no wadhi romo ne Faith. Governor ne wan go kanyo, Peter Masara ne wan godo, ambe na ntiere kanyo. Donge the other week ne wan tiere Ministry of Roads kawaluwo gige jo Migori. Kech no wacho niya kopo no chopo wach ma iluogo weche mag maendeleo manyalo konyo jo Migori. Mano to wariwore. But does not stop our politics. And my opinion, kendo en pacha maler kabisa, en ni Governor Mara, Ochila yako mabosi epna, en ni no kwayo tich ma okonyal. Onge order. Chakre county government, chakre Trevor nyaka kawuono, higni adek, cabinet oseromo dibich. Jok moko penjo nito romo mar cabinet omaki ang'o. It is our responsibility. Kara national government ka koromo cabinet koromo igolo dispatch. Iwacho ni kawuono no wayalo kech cabinet yalo gige cabinet mar Ruto yalo gige Kenya. Ok giyal Ruto, ok giyal puothe ne gi gwende ne mopedho. Giyalo wach mar Kenya. Cabinet mar county yalo masilai mar county. Ja county ka county nyaka bed gi ginene. Nyaka bed gi interest mar ni to sameyalo ni tango moyal kanyo. Maro oseromo dibich. Mincho ni onge agenda. Municipalities. Kidhie municipalities magwa. Pogo ni municipality nitie kata onge. Again Trevor wacho ni ng'ama ok otiyo. To wawe water dala. Mheshimiwa mane kama sakuro nunua wenge kanyo wano babake nyamita wendo jago dura mauriri kama nyako mwesi chigo ko udombake wach mara kiki mar siasa mane kama wewe chenro mar dual sadek kanyo to George Bat Daddy Cool bro biro mondo switch manyien mosebedo katemore an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa nini maber jokama pesa na nini. Famili mar mosenindo Nation Wamiri Moi lando lal mar mama Sylvia Akinyi Wamiri mane ong'ere gi nying mar min Sami kata min Winnie en nyar jaduong' Ogoda mar Oriankindu. Onene mogik e dalane tarik 10 dwe mar 6 higa ni chieng' tich ariyo Kamnwa Village Rota Nyakach Sub County West Nyakach Constituency